Nyakwara magi wamedo sudo nyime kendo wadhi nyime gi weche mamoko bende ma otenore kod mago mag yiero kata mag telo mag duond bura mar UDA, kama moko kuom jokanyo mag UDA wuok oko kendo lando ni githicho oko e kom jagoro maduong' mar duond burano, Cleophas Malala. Kwethno ma otisore kaka jokanyo matene mag UDA olando ni koro giyango Joe Khalende kaka jagoro maduong' manyien mar UDA. Giwacho ni Malala oserocho chenro mag sirikand Kenya Kwanza kata odoko ni en e jagoro maduong' mar UDA. Today we are here to confirm that one Cleophas Malala has abdicated his role and his duty as the Secretary General of the ruling party. He is on the forefront against the formation of broad-based government. And I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA party. I, Joe Halendo, will be taking over as the Secretary General of UDA party.